Moko kuom jokanyo e duond buch ODM kadhodh nam chumbi onyiso jokanyo e duond buche mamoko mag siasa mondo mikoro oikre ne piem mapek e yiero maduong' mabiro higa mag 2027. Magi ne giwacho bang' jalar kom od bura ma Magarini gi otiko mar ODM Harrison Kombe bedo jaloch e yiero madundo mane obagi od burano manie kaunti ma Kilifi. Joja oko nigilero. Kinde machuok kende bang' duol mar IEBC lando Harrison Garama Kombe kaka jaloch e yiero madundo mane obagi e od bura ma Magarini Kilifi, johera mage ne jowuok oko kendo nyiso mor margi kaluwore gi duokono. Kombe mane laro komno kod otiko mar duond buch ODM ne obedo jaloch bang' yudo ombulu 17,999 kiluwe gi Stanley Kenga ma bende ne laro komno kod otiko mar DCP mane yudo ombulu 8,907. It is my utmost pleasure to declare Harrison Garama Kombe as the duly elected Member of Parliament for Magarini constituency. Shukuru wote wale walionyosha mikono yao katika safari hii. Nisiwasahau wale tuliokuwa tunagombea pamoja, maana pasipokuwa na watu wa kugombea pamoja basi hapo hakuna mashindano. Sasa hii tumemaliza hizi kura na nilisema pale mbeleni, leo tunasherehekea Kombe na watu wa Magarini na Kilifi kwa jumla. Baada ya hapo wale ambao kwamba wenye nyingi tutaambia nyinyi mko na mdomo, sisi tuko na watu. Na wale wapinzani nataka kuambia walikuwa wapinzani wa dhati, tuliusikia uzito wao, lakini asiyekubali kushindwa asimshindani. Jotelo mopogore kotel na gikod gavana ma Kilifi Gideon Mng'aro kod nyawadgi ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir ne jochiwo siem ne duond buche mamoko ka ginyisogi ni duokono en ranyisi mar kaka weche biro chalo e yiero maduong' mabiro higa 2027. Nishukuru pia Rais wa Jamhuri ya Kenya jinsi alivyonishika mkono na kutembea pamoja nami katika safari hii. Na tumwambie Mheshimiwa Rais kwamba sisi tumesema hapa tuko kwa broad base, na asante sana kwa support yako vile tulishirikiana kuweza kudeliver. Kama chama cha PA sisi tutashirikiana kwa hali na mali na wenzetu wa ODM na wengine wote wale ambao wanafikiria kama sisi kuhakikisha kwamba Mheshimiwa William Ruto anarudi kama rais tena 2027. Ne bende gichiwo ote mar puoch kod pak ne jatend piny Kenya William Ruto magikoni ne osiro gi ang'wech makamano kendo nyiero mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua magituoni ne temo keyo propaganda e wi yiero no. Ndugu yangu Gachagua, hii ni tela tu, 2027 utaruka viusasa, utaona kiti kwa viusasa. Sisi nimewaambia kwamba sisi kama team Pwani tutahakikisha kwamba hii Pwani tuna bado simama imara na chama chetu cha ODM. Mimi nilisema sitajibu, lakini leo tumekuja, tumefanya bidii, sasa tumemjibu kwa vitendo. Na 2027 wembe ni huu broad based government inshallah. Nawaambia wale wenye masikio na wauma dawa yao ni OD. This area hatutauziwa ukabila, hatutauziwa lugha ya kuweza kugawanya watu, hatutauziwa lugha ya kutukana, sijui mambo ambayo kwamba hayana maana yoyote. Kata kamano, kwan jogo ombulu mane wuok oko ne ni piny mokalo kipimo kod jogo mondikore, ka duol no ne oyango ni e kind jogo ombulu mohewo 80,000, ji 27 kende emane jowuok oko mar goyo ombulu, ma en mana kwan atamalo 34.7. George Aoko, Ramogi TV.